Machiegni karo nyakora mgaji wang'ero kamano kuom medo kete Ramogi TV chendo en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Obila kaunti ma Kirinyaga osechako timo nonro ewi kuo moro manotimore kanisa mar ACK All Saint gweng' ma Gatwe. Jonjore ma ne omonjo kanisa no kendo kwalo mwandu kendo chamo mkate kod sakramit ma gichwe gi luwe divai. Armstrong Osutwa ntiere kod siganano. Jotich kanisa ma ACK All Saints mayudre gweng' ma Gatwe ne ochiwo kod buk maduong' e kinde mane gichopo e od alam kendo yudo ka dhoot otur. Jonjore ne omonjo kanisa no kendo kelo lal maduong'. Waliingia kwa ofisi wakachukua wine chupa 5, halafu wakaingia kwa kanisa wakachukua screens ambazo huwa tunatumia wakati wa service, na pia walienda strong room wakachukua mixture. Jonjorego ne odonje od alamno kendo chamo wakati kaachiel kod sakramit eka ne giumo divai maromo chupni 5. Wachore ni mwandu manego gi 700,000 ne okwal e kinde monj makamano. Hii sio kitu ya kawaida, na ombi letu ni wakaweze kumbadilika, wakanjirudi, wakaone hayo matendo ambayo wametenda sio kitu ambacho kinaweza kufurahisha Mungu. Ripoti wimoni makama ne ochwal kod chukdar mar kanisa no bang' libamba winjo nduru mane wuok e kanisa no. Chukdar no ne oyudi ka otwe gi tonde ka wachore ni osebedo kanyo kuom kinde malach kapok ne libamba gorese kendo tere od thieth. Laptop na vitu zingine ambazo ni dogodogo hivi, alafu wakaenda kwa kazizi wakaiba, kulikuwa kuna pesa na divai na hata kibuyu ya watchman ile ilikuwa na chai aliweza kubeba. Sijaifikiria hivyo na nikaambia Mungu atuonekanie, kwa sababu hii kitendo si nzuri, na hao watu wenye wamefanya hivyo ni laana wanachukulia watoto wao na hata familia zao. Tumeonelea sasa wamewacha kuimba huko kwa kijiji, sasa wameingilia makanisani. Juu sasa hapo ni kusema hii maneno sasa imezidi. Monj makama en Mara Beach e kaunti ma Kirinyaga e budu cha dekende. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.